Ruto koni duond bura mar UDA biro dhi yombo radar yiero maduong' kod ombulu mohingo milion 3. Ruto mako chung'ni kowacho ni riwruok mar ODM kod UDA dhi kelo loch ohiu kendo loso sirikal higa manyien. Ota Nyambaga ntiere kod ler. Romo mar jokanyo mag joka othiwi mane obage kar jot mar jatend piny Nairobi. Romo mar duond bura mar UDA mane ochwe kom kod ogai margi William Ruto mane okoni duond bura mar UDA biro yombo yiero maduong' kod ombulu mohingo milion 3. Listen to me, guys. This election in Abuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Mnanisikia? Wacha nirudie. This election, the last election, we won by a margin of 200,000. 200,000. This election, we must win by a margin of 2 to 3 million. Ndio tuunganishe Kenya, tutembee pamoja. Romo ma jokanyo e biede Kanyaroya machako romo. Ne Ruto yango ni riwruok mar joka machungwa kata ODM to kod joka othiwi magini UDA biro yombe yiero kaluwore kod kit mbii machama ariyogo ni godo pachuka. Today we have a broad-based government with our friends, the ODM party, and we have agreed that this broad-based has worked. Has it worked or has it not? And it is said, if it is working, don't fix it. Sindio? So what we have agreed with the leadership of ODM, that let us explore the option and the opportunity of having a coalition going into the next election. Kwa hivyo, lengo langu na ombi langu ni kwamba tuwe na umaarufu kama UDA hapa mashinani ili nguvu ambazo tunahitaji kutoka kwa rais kwa mambo ya kimataifa zisipunguke. Sirikandi UDA kwano nyigwende kapok gweno butno. Kolero tije maler mar dongruok ni ema biro wuoyone mopogore kod kweth makwedo kendo kweda maonge ranyisi mag dongruok madekwede. I am convinced we have done a good job. I am convinced whatever has not been done will be done before the next election. And I am convinced we will defend our scorecard in the next year's election. On the question of universal health coverage, on the transformation of agriculture, but moving on now to even what you have called or christened the Singapore dream or the journey to Singapore. I imagine, Your Excellency, how each of the work that we have done has transformed the lives of the people that voted for us to be members of parliament. Magi timore ka gichano timo yiero mag duond bura no e kor gwenge. Chakre tarik 27 kod tarik 28 mar dwe mar 3 higani kaka yoro tego kendo jiwo mbii mar duond bura no. The Council directs the National Elections Board to A. expedite the completion of all pending electoral phases, and B. ensure that all elections are conducted in a free, fair, transparent and credible manner. Ota Nyambaga, Ramogi TV.